Ilose. Ken kapod iloso wach mar gavana no, gini joiye wacho ni ok ogima wendo, gima osebedo ka timore. En mana ndalo ma 40 ema koro eka ochopo. To ji wacho ni gima ne nyien ahinya, dine ong'iso ni ji adi ma osemaki nyaka ne gifweny gini. Jo education odeyo duonde mar gavana. Ing'e ni ndalo kinde moko ne wapuonjo kojolo ka watieko secondary. Koro ka jo education biro to ji ne ringo pondo nikech otiko onge higni mathoth mokalo. Wach nitie nikech motelo ne walose wach mar bedo gi skunde ma nyawawa, bedo gi jopuonjre ma nyawawa. To king'iyo kata mana report mane ogol kod Rajener e dwe mar ka dwe mar abiriyo higani, mane nyiso kaka mibadhi mar tero omenda skul osebedo ka nitie. King'iyo hik omenda machakore 2020, 2021, 22, 23 nyaka 23, 24. Ne wacho ni Kenya nosewito omenda mathoth ma kore lach madirom mana bilion 3.7 nikech jopuonjre michwalo negi omenda to gionge e skunde michwalo negi omenda go. Kata skunde michwalo negi omenda to gin skunde ma onge. Koro aparo ni chakre dwe mar abiriyo nyaka sani, owinjore bed ni koro sani ok wago mbaka mane jagoro mongirore Bitok wacho cha. Sani owinjore bed ni ne osene okenge minyalo kaw mapiyo piyo, kata de bed ni samoro nitie joma osekaw negi okang' minyalo ne. Nikech kineno ka ne jood bura loso kata ka nochiwo twak mare e nyim komiti mar od bura mang'iyo weche mane da dhoge, tiwinjo kowacho ni okwayo ni jokanyo e sekta mar somo to kod komiti mar od bura mondo ong'i ane ni to en hatua mane mowinjore bed ni ikawo e wi gima koro timore no. Koro chak dhieri ni to kare en wach mane nikech kisewacho ni ung'iyo agulu mar NEMIS to fwenyo ni aguchu ni kwan mar jopuonjre manie iye nok kipimo kod kwan mar jopuonjre michwalo negi omenda. Donge en mana ng'iyo ni to mamoko michwalo skunde adi mane omi to skul ka skul ne nigi nyithindo adi. To ang'o mane nitiere wi e sanja mamalo e wi skul ka skul. To koro mano ema ikawe gi kanyo. Nikech ka koro skul onego bed ni ioro ne nyithindo 200 pesa to oor ne nyithindo 400. Dong koro mano yot nikech koro iwacho ni ang'o omiyo skul noor ne 200 mamoko gi oa kanye tichake mana gi kanyo. Ok samoro ne miss no bende nying en gima dhano gima dhano keto. Koro mano, mano be wach machielo. Kiketo ji 400 to ing'e ni in gi 200.